Eric Wekesa ma en jachung' manochung' kar kende maonge otiko ma chama moro amora e yiero madundo e ward ma Chwele Kabuchai ema obedo jaloch. Wekesa noyudo ombulu 6,162 manyo en atamalo 67.27 mag ombulu duto manogo. Vincent Maunda mar Ford Kenya notieko e thuolo mar ariyo gombulu 2,765 mane en atamalo 30.19 mag ombulu. Nyasi mag miel kod mor none e alworano bang' lendo mar jaloch e kar tiegruok mar tije lwedo ma Kisiwa kama noriwe ombulu duto. Wekesa koro kawo lemo manowe thuolo gi mane en MCA Baraza Makongo manotho e dwe mar aboro higani. Constituency returning officer hereby declares that Eric Wekesa of ID number 27408765 has been duly elected as the member of a county assembly for Kabuchai Chwele ward of Bungoma County in the election held on the 27th day of November 2025. Kile ambacho tumepigania tumepata. Mniombee Mungu anipatie hekima ya kuwaongoza vile mngependa na kuwalea kuwafikisha kwa nafasi nyingine. People of Kabuchai and by extension totally to the people of Kenya. Nataka nichukue nafasi hii nishukuru IEBC. That's why we have been dancing dance on it. We have not been joking. We have been picking wording word by word, and you really mean the words. You might not know how it was powerfully planned, but God, in God's grace, you are here.